Lit kulkuyo kwa kojodak manoma kinamba amane gweng malai kipia north mano bang rawera mano majegni apaga ngwen ne ugogi bunde mawito ngimane mano giyo sipne majegni apar koda beach mano maja mano kamane gintiere karkanyo jogo mantiere kata man gi kari mardak. Lucy Awuor nigilera. Dung majegni apaga ngwen majagrido chiko e school primary maol Mysore na ochwode gi magina gi wojal matimo apedha ne le mag bungu. Kaluri gi jaduong' gweng' makono Amuria Lorere. Dung na ochwode gi magina kod osiepne kinde mane gidhidwar kendo ne gilawo ndiek marotoyo. Huyu mzungu muuaji ama mtoto wa mzungu muuaji aliambia huyu muadhiriwa, amka twende, ndio huyo mnyama tunataka. Tangulia. Huyu kijana kutangulia hatua 2-3 akamshoot kwa nyuma kabla hajafika mbali. Jotelo magweng'no ka hotel ngi ko jatend migao mar somo makono Josinta Kure kod MCA Samilo Kopien ywak ne jotend arita e gweng'no magiwacho ni ok dwa kawo okang' ne nyathino. Kwa hivyo ninaomba sana tuweze kupata haki, na mimi ninaomba president wa hii nchi atume director Lowoi mpaka kwa hii kijiji akuja ajione kwa macho. Niko na uchungu kubwa sana kwa sababu leo tumesunga tukipeana basari ili hali wale watoto tunapatia basari tushampoteza mmoja. Jodak makono koro dwaro mondo Dung oyud ratiche kendo joma ne omiyo rawera no thuolo mar tiyo gi magina otuwe kendo yawnegi bura ka gisingo ni skunde magweng'no ok bi yaw nyaka migi lere wi rawera mane onego wadgi. Kama serikali iwezi chukua hatua, ishukue at least huyo mtoto wa mzungu tuone justice inatendeka. Huyo mtoto akiweza kushikwa ama mzazi yake tutaona kuna haki inatendeka hapo. Ringre raweran koro kan kano ringre marumuruti kaler mar kama janek nitie to pok ong'ere. Lucy Awuor, Ramogi TV.